Kwa the county ma Kisumu nyakura mga wang jopinye county ma Kisumu oyudo buoko kinyi makawuono bang' monj mar kar ohala ma Excel manomakore gi chiro ma Chichwa weyo ka chuk ariyo onegi gi jokuoge. Jafwambo marwa James Okoth oyudo thuolo mar neno tipo mar CCTV manyiso kaka monj makamano notimore. Sa par kodong dakika 27 tipo mar wang dede mako achije ariyo machopo gi kit rwakruok malieko ni ok gin ji ajia. Bang' twenyo kendo turo kiful gihenyo dhot kendo rony nyaka ei duka. Nonro ma wiye mar obila mago kwach kich yango ni e thuolono nerik jokuogego osenego chuk ariyo oko mar chirono. Sa 9 gi dakika 41 ei duka moting'o mwandu mathoth wang dede mako achijego karik ni gikwalo mwandu kae kindego gitiyo gi ler mar torch. Dakika 2 to rom sa 10 wang dede mako achije ariyogo oko mar dukano bang' kwalo mwandu manyaka sani kwandgi poko yangi. Kwachiewo gokinyi wayudo koneg askari ariyo magwa maritonwa ga chiro. Koro kwa mora ahinya kendo kawa gi buok kabisa. Chopo kama nyaka askari kori negi. Wabe koro joti kaka wajoti mohala maka. Koro wadak gi luoro nikech koro chopo kama wabende koro wabedo ka wadhi e ute wato wan gi luoro mang'eny nikech koro wakian koro next dhi bedo nade. Nokwal duka na kaeki mano ting' gik moko te tach te nyaka e mgini kaka sani atimo ohala onge. Kendo sani kalo ma wigi ariyo koro jomarito wa ema koro dogo nege. Giwacho ni monj makamago osebedo kadhi nyime kinde ka kinde kendo luoro nitie ni tho kod lal mar mwandu e lwet jomahundu biro medore ka ok okaw okang'. Abro kwayo county government, national government, ang'o ma mono gi partner mondo gibed together mondo issue mar rito mwandu johala obed ma safe to gi ngima jomoko mana kaka ne sirikal okawo plini bro rit mwandu to gi ngima mar dhano. Ji ok bi gombo mondo mi obi otimo ohala ka. To sama ji ok bi timo ohala ka to wan kata kaka wan jo boda maka onge ng'ama wabiro ting'o to mago biro duoko chien yuto wa karo kaka wan kaka vijende biro hinyowa. Jodak koro ywak ni apisas magarita kwe kendo kwayo piny owacho mondo oresgi kuom lal magiyudo kinde ka kinde ma otim monj. Sirikal okonywa mondo mi kik wabed jomoko ma useless e society ni wambe wadog watimo gik moko ma jogi koro timonwa ni wambe koro wadog wadonje kwelo. Dware nade ni sirikal kuom monde orit johala. Koyango monj no Jackton Mango ma en jalup OCPD ma Kisumu Central olero ni gisechako timo apedha kendo okwayo johala mondo obed kod horuok. Wamevunja maduka matatu ya electronics. Wameiba vitu ambao value yao haijajulikana na mwili imepelekwa kwa muchari. Ike sasa tunawachia DCI. Eseche ma apedha dhi nyime mar yango ji mane dibed ni dikel tho mar ochuk ariyogo. Dwaro nitie ni obila omed bedo akicha mar duoko chien rochruok mar arita kwe kuonde mag ohala to kod boma ma Kisumu mangima. James Okoth, Ramogi TV. Kwa ya